en neno ni joma onyalo ojolo joma onge go, ni joma onyalo ojolo joma onge go. Weche mag tudruok communication apa nitiere gik moko ma pod ok ler e it jopiny ma jo sirikal molimo doyo widi akwayo ni chop otene ni nitiere information gap ma sirikal nyaka bi kod gimolongo ni strategy ni to gibro pimo ne jopiny gigi yo machalo nade. Jawinjo moro wacho wach moro ka ni ka gimoro nitie mosetim we gino wuok kende ma ng'ato ko wacho jopinyo ne ni shatiyo moke wacho ni otiyo dinuoya mane kama challenge nitie. Penjo puonj ni to be ober koso olero kanyo ni adier gima nyien ka chakore to bedo kod ng'ikruok machiel ariyo adek mamoko to biro bedo maber ahinya. Abro manyo japuonjo do wedi mondo lere wach mar Public Private Partnership Act ni ma bende ne olos e kinde mokalo chien mamiyo sirikal bedo kod thuolo mar donjo e winjruok gi kembe moko ma ok mag sirikal e weche mag timo tije mag sirikal mondo piny odongre. Wan kanyo kod machielo ma kembe giwegi ma oko wacho ni waneno ka un gi chandruok kamoro ka to wan gi thochwa gi nyalo mar konyo kama une gi remni miluongo ni PIP. PIP ni gima ne chendo ka ahinya ka watiyo gi case study mar Adani ni bedo ni ne ok ong'is jopiny mane ma jopiny bedo gi penje mang'eny ahinya ni ok ong'iso nikech ang'o dibe ni jomoko do chieme iye koso nang'o. Kuwacho ne jopiny ni nitie kambi moro kembe moko ka mosekwayo wako kokalo kuom PIP ma wacho ni paw ndeke marwa rach, adier to rach. Jomo Kenyatta International Airport rach jopiny kido thuolo kidhi international departures kanyo kata arrivals ok kwan kama ber ahinya. En mana ema moro moketi manogur ok kober ahinya kidhi dho kamidhi Emirates kocha ok ober jo kama. King'iyo kata mana international airports mamoko ok kwan kama ber ahinya. Ok kwan kama ber ahinya. To tabu ma jopiny nigo en ni paro mar PPP ni be kata mana piny Amerika timo PPP. PPP ok rach. Hawi maber en ni wan gi chik miluongo ni Public Procurement iluongo ni Public Private Partnership Act gi chike matayo weche mag procurement gi disposal nitiere. To jopiny gi ma jopiny bandho ni sama paro gi nitie upimonwa ni oyo jo kama nitie kembe moko achiel kuom giluongo ni Adani to no biro irwa ni gin gi nyalo mar konyowa e loso paw ndeke ma Jomo Kenyatta ni to kama ka giso wato wasetimo nonro gi ni kambi en kambi machalo nade be gin gi nyalo gadier koso gin mana weche mondike otas. Tung'iso wa jopiny ni ma e kaka gi approach wa un kaka jopiny uparo nade to kotime e yo moro maneno ka gima mudho moro ni e iye ema wang' kelo wedeya gi penjo mang'eny ma jopiny penjogi. Mane kama tabu nitie. Akeni be uwinjo gima wacho ni be make sense koso? Halo. Vivo je. Oyaore. Oyaore ahinya. Ma iwuoyo gi mina ma Rubere. Machiegni? Ana wacho ni ya gi pacha. Risalto onego wamiya thuolo mondo oti. Kendo ni nitiere mag sewacho to pok agitimo. Koro kik waketgi e miriambo ahinya. Kata ni kanyo be nitie jowa manyube ogwel. Koro jowa gima ne akwane ni to be gitiyonwa. Aya mar ariyo kar wach sani. Gimoro diera ni samoro ana arejista. Koro nani achulo 450, ng'ato 700, ng'ato 1000. Koro kanyo mano onego gilos ni to kuno bed rate achiel. Kanyo ma koro biro wago gi paro nikech samoro ng'ato yuto ne tin to en obiro ne bil 1000. Ng'ato ne nigo en 450. Koro ok ne giket mabe nengo mar gine. Pole. Nitie gima giluongo ni mean testing. Ma gibiro penji ni to in kaka VOJ ni nyalo mari ogik kanye. Kuom ranyisi indikori kendi
ijapur in gi lo eka maromo nade, to idalani ni idake odopanga koso odopanga makore orwadhi koso en od kidi madier ot omuon gi simiti koso nang'o, to jamni in gi jamni adi kama, to be in gi TV dalani, be in gi redio, be in gi stima, koso liel gi sola, koso liel gi othung'a gi nyiero. Penjo go kopenji nyakwana Magajwang' koro nyaka ibed abeda mariek, nikech gimibiro ndiko kanyo imibiro tigo ibiro wacho ni ka en gi puodho eka 10 kata eka 4 to en gi ot mar kidi man gi witado nyaka tangi mar pi, gi dhot mar steel door gi jamni modhawo, ma ng'ama nigi nyalo mar chulo pesa ni dwe ka dwe, koro wakene 1,200. Mana kama chandruok nitiere ka nyakwana Magajwang'. Mean testing ni ndalo moko na wuoyo gi jaod bura maseme Dr. James Nyikal ewi paro ni endi, abiro gwele chieng' moro ka nyakwana Magajwang', to kapok atieko we amanyane na okebe ni endi mondo alung kode wach. Japuonj, ne pod wach mari, tur fuong' ne pod mari. Erokamano wadwa. Yes. Nitiere weche moko matin manodong'. Yes. To be kaka ing'eno oganda medo wuoyo. Gi medo wach to adwa nyiso sama isomo SMS. Yes. Winjo ka ng'ato wacho ni tinde ka wadonjo sirikal koro tinde wakwedo opposition, tinde opposition rachnwa. Adwa ni mondo anyise ni opposition onge mitne. To kendo pingo sirikal be ok mi sirikal ti. Samoro dwaro ni mondo imiyo sirikal thuolo mar tich. Onge ng'ama nyalo tiyo maber kiyueye goke, owinjo ka iyueye goke to tiyo. Bende samoro imiyo ng'ato tulo. To mar ariyo adwa nanyis jodala wagi. We penji penjo moro mar pap mosepenja kanya di ng'eny ndi. Adwa duoki. Ng'ama otweyo lwet President William Ruto matame tich, ng'ama ochiko dho bunde e ng'ute. Wacho tuwe lwete no to ng'ini ine miwacha na wacho ng'ato yueye goki. Kata kipuro gi dhok. To ng'ama oting'o del michwado go ji cha, yueye goki wo mano gi rodhi. Ing'eni tich tek malich. Donge President nowacho ni dwaro a very vibrant opposition makete tesre e koti. Ing'eni nitiere keto tesre. Yes. To gi pinga ma ka president chako ni timo ma tipingo, ko chako ni timo ma tipingo, ko chako nyaka sani gimo wacho no dhi timo jikoni mano ok obi timo. Adwa ni mondo apar no gandana. Ni onge gimoro amora ma jo siasa ma giyiere kor gwenge kanyo nochiko gi motimo. To be onge gimoro amora ma president Uhuru Kenyatta nochiko wa motimo maber mowuok maber. Kata mana wachadani miwueno. Yes. Ni nonego nyis ji, awinjo kiwacho nonego nyis ji oket ji public participation na Dani obiro dwa konyowa. Yes. Kawuono ka penjo an ordinary Kenyan mawuotho street, probably even including you. Ni ng'ama nogero expressway through PPT ni kia. Tiende ni public participation no. Ang'eyo. Ne ok openj kanyo. Adani ni owuok oko. Nikech joma nyisi ni ok dwa ni jomoko bede loch, gidwa ni ng'ama obede loch no gipingo ma giriembo oko mondo gidogie. Omiyo ganda na nyaka ikre. Ing'eyo? Ruto nosingo wanwa Youth Universal Healthcare Manifesto. Samotemo kete to joka pingo nikech odhi loyogi. To gimiluongo ni Universal Healthcare mwachako sani shisha ni. Odhi bedo maber molo gimoro amora mane wasebedo go. Macha malit ne joka. Housing ni kata joka noteche kia inyalo makwan kia Kariako. Mar Ruto ni is in every county and every town. Odhi loko piny. Ing'eni kata ndalo ukoloni noger ute mag jo city, ute mag sirikal mane ji odak. Ne gikethore mane diere ka. Sani wadok kanyo. Ruto nochiko wano dhi tieko gope mag jo Kenya. To kendo sechulo gi chudo ber. King'iyo gimoro muluongo ga ni inflation cha. Yes. Ing'eni inflation en speedy, waloko ni gidhulu speedy manengo gik moko medore. Sani speedy manengo gik moko osedok piny from 9.6 to 2.7. Kendo mano nyalo kata japiny mokia wach mar economics. Ung'eyo ni nengo mogo osebet kama nyocha dhiye no ma ok osudi ok odok piny. Gik mang'eny nengo gi osebedo stable. Koro nyaka wayiere ni ka ng'ato tiyo to samoro be motimo maber go ipake. An gi penjo. Be nyalo wuoyi. Ng'ato nyisa ka niya. Apenjo kama mwalimu. Aduoko. Iwacho mangima mokalo ni sama ber to bende nyaka wacha dieri. Mane ka wanyalo konyo piny. Karach bende wacha. Be nitie richo moro mineno in iwuon kaka ng'ama ni e iye.
Ageni ma chik to tami ok nya wuoye dipoka dogo pukore. Mimi wasa mwagine. Ena ne ya. Ine mi wijo ni ka koro sirkand ni matiyo ni. To ane mwang'ade rieko na chaka pinge na. Dichalo ng'ama pingori uwuon. Dwa ni mondo anyisi ni nitie gimoko moko dhi maber. Mokwongo. Yes. Gimosebet kogwenyowa en gimiluongo ni public communication. Tudruok gi jopiny. Kata mar ariyo moko dhi maber en gimiluongo ni civic education. Gik moko ariyo go pogore. Civic education tiende ni puonjo ji ong'e tie wach. Ng'e wach is one thing, to ng'e tie wach be koro pogore. Kaka gimiluongo ni gine ni universal healthcare mokelni. Yes. Nokonyisi ni gini koro kele mondo gol NHIF application yaf ne miyo ni timo ne mana joma chudo kende. Joma nego. Ma okel makoro sani kichako chule kawuono to irusieth kawuono. NHIF ni kini chako tiri chudo chauchiel. Yes. NHIF ne nigi system moro mane kwale ahinya. Ma koro wakelo mok bi kwalo otiyo gi system mar electronic machalo mar M-Pesa. Ma gimoro amora bedo updated real time. Koro gigi makano puonjo jopiny. To koro ging'iyo mbele ka ging'eni gima ber biro kata podi proje. Ineno kaka samocha kodi machon ochak ger manyien. Koth goyi to kano opimni kaka ot manyien biro chalo. Timora mora gi kodhno. Koro kanyo kende ma wane gi problem matin to wabiro lose. Okay. Sani ng'eni gero ot manyien ji tuomore gi kite ji kiere chuodho to gidegi ng'eni ka chieng' ma odno rumo to biro bedo maber. To dagi ling matin. Ta winjo ka jawinjo moro be ywagore. Yes. Niwe uru support Ruto jopiny winjo matek, jopiny winjo marach. Adwa ni mondo anyiso ogandana. Kik waket ni dongruok kwa moro amora warito ni sirikal ema biro timo. Piny luo osechopo kata kama yamo mowalo odi tidhawo ne sirikal. To in ema itamori pidho yien mondo ogeng' yamo. Koro wawe keto gimoro amora ni sirikal marach. Samoro bende nyaka wambe wang'ire to an tang'o mana atimo marach momiyo richo gi ochopo ira. Nikech jomiwinjo wuoyo ni Ruto rachgo. Kipenjo ni gita ng'o mane Uhuru notimo maber mamiyo koro Uhuru to ne ok gipenjo kaka gipingo ma. Pingo ma gidonje ni en pingo ma jogot ka ema nomoko. Koro ji odonje ma koro ji chalo ng'ama odhi e liel. To winjo ka jawuoyo moro wuoyo. Kato jomoko chako ng'ur gi koko to embo donje. Idonjo kare joka ka ng'ato nochulo ni in ng'ane ka wang' wuoyo tigone koko. Omiyo dwa ni mondo waore. Sama ne jogot gi endi ne chiemo e sirikende mokalo. Ne waling' wawegi ni wane mosruok, waling' wawegi gi chiema olos gik moko kata richo. Gin sani koro gineno ka joma chiemo dwa pogore kodgi. To gidwa kele koko mang'eny ahinya. Pingo oko ulo ni nyaka kete koko ma kata gima ber. Tipingo kata gima ber tipingo. Erokamano. Mwalimu an gi penjo moko ariyo ka. Chal ka gima iduoko penjo mana penjo ka nikech an be nawacho niya. Kata mana deal mar Adani ne. Ing'eni jopiny ong'eyo nikech koko mosegore. Kamano. De jogi wacho ni PIP moro ni ka tadieri anasadhi e paw ndege ma Jomo Kenyatta orach. Orach kabisa. Dware ni olose. Kuma chielo adieri mamoko bebe nyaka yiere. Bedo ni finance bill 2024 no bedo withdrawn. Kenya onge pesa. Madam watim godo major project kaka refurbishment mar airport no. Wan gi options ariyo kende. Holo pesa mondo gerego. Gi public private partnership kende. Koro jopiny nyaka keti ratil ni udwaro ni sirikal hol pesa oger godo paw ndeke koso odhi public private partnership mane mayot. Magi penjo manyako penj rego kendo nyako nodego kaka oganda jo Kenya. Wabiro puonjo jo Kenya. Ng'eni kata moro mar PPP ni. Yes. Ng'eni nitie joma koro tindo paro no gima rach. Gima nyio kia. Kata mana America ndire programs moko mag renewable energy mang'eyo ne gitimo under PPP program. We kata mano. PPP program konyo sirikal oko konyo the private partner. Nikech private partner wuon pesa e PPP. Yes. Sirikal wuon lo. Mano gima jopiny nyaka ng'e. To en no kele mondo wawe olo. Koro karo oli pesa. To wakoni bigi pesa nini gernwa gini. To kaka iduoko pesa nino koro chalo gi mwayieni ni come and invest in our country. Yes.
biket mwandu gi e Kenya ka mondo ichaj jo Kenya yud mwandu ni mondo idogi wabede gi gowi kaka ineno SGR SGR jadi gope cha ne beda ni no kwadonje partnership no bikoro wan gi chandruok kabisa to king'iyo expressway yie maber moloyo PPP en koro joka nobiro mogere koro no kwatiyo kode te chajo wakineno ka chajo no rachni tiringi luoro piny jam kanyo koro jopiny ok bed gi gop ng'ato be sani ka jo Kenya abandon gino ni ok ti kode ng'acha ema lal nikech wato ok wati kode ka higni 30 orumo to koni koro dog thuru so magi gik momiyo PPP ni ber onge pes jo ineno ka sami wacho PPP nitie value mar project ma nyaka gitim jopiny kowinjo value mar project no to giwuone sirikal okawo pesa no omiyo jogo kaka Adani ni jopiny chaparo ni sirikal okawo pesa omiyo Adani onge pesa mimiyo Adani Adani biro timo gik mwawinjore kode ka gisetimo to revenue ma gichoko gichulorego ing'e ni ber moloyo ng'ato bie puothi to gerot ma jaber kanyo to miyi ni dage koro kosemiyi ni dage to koro ichule mos chieng' ma ndalo ni orumo to dhi oweni odno ka din bed kanyo ok digero odno mwandu no ok diyudo japuonj abiro manyi kendo weche ariyo en ni civic education tin ahinya ne sirikal kaachiel kod tudruok gi jopiny gin weche ariyo madongo kabisa ma ka sirikal nyalo timo kata mana president owuon no admit ni adier en gi rem kamoro dwani mondo miyud na thuolo mondo wawuogo ganda luo nikech thoth joma jotelo ma wan gi piny luo sani gin jomoluoro wach mar wadhi mos ne sirikal nikech kwedo sirikal miyiero gi e yo mayot koro ok ginyal timo mana an kenda manyalo timo wachno mondo sirikal bobed gi duol kanyo to jotelo mapingo sirikal gi jopiny bobed gi duol to kene ka sani upinge to jonge duol sirikal ok omiyo duol okay kaka sirikal wuoyo kora wuoyo ni to imbi ng'ada koro tich dhi matek okang'adi anagomo mana ng'iyo ler kuonde lero nyaka ing'e nikech mondo jopiny bong'e ler an ing'e ni an jaote jopiny ka gipenje ni penj ng'ama limo gini amane mapenjo ayie gi osiepna Nyasaye maono mondo ting'na imalo ogwedhna gi kothi kod mwanduni erokamano ahinya erokamano Citizen Duka, the home of discount. This week, Citizen Duka and Quickmart are bringing you an amazing deal on grocery shopping with Mama Soko. Enjoy skuma and spinach at just 20 shillings each, carrot at 99 shillings per kg, and onions at 69 shillings per kg. It's super easy. Just dial *487*5#. Select Mama Soko. Choose what you need, make your payment, and get a message to pick up your order at any Quickmart supermarket near you. Fresh produce, great prices, and no hassle. Shop Mama Soko today with Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discount. mana kamano sa adek gi dakika 44 mar okinyi wala otieko chenro ni nyakwara Mogajwang ang'eni bet ka gima remo kod weche ka nitie weche mang'eny ahinya ka ma nyaka to koro wang'e wayala kendo wang'e na matut ahinya nikech kik waber joma ok odak e Kenya mano mokwongo kik waber ka joma ok odak e Kenya nyaka waber ka joma odak e Kenya nikech adier gimoro ka ber ok onego bed ni ywak bedo mang'eny ahinya wach mar thieth ni ok dhi maber ok dhi maber mane dieri manduk manitiere kuonde moko jomoko wacho ni ber beto ber yes to kama ng'ikruok nitiere dwa bedo mang'eny molo kama ber ne nitiere ratiro yiengore kar richo molo kar ber mane ma gima jo manie sirikal kata jotelo ma chiegni gi jatend piny ukuodho ne civic education en gima long'o both at the county government level gi national government level wach mar tudruok gi jopiny bende en achiel kuom siro motegno mar weche mag telo makare ma jopiny nyaka ng'e na wacho kacha wach mar sambaza iluongo ni sambaza furaha kod Safaricom ka tinene gin girodisho Nairobi kanya kwara Mogajwang sani jo M-Pesa thuolo mar sa ka itiyo kod chenro mar M-Pesa e nyiewo gimoro to customers marom 24,000 e gwenge mag Kaluo ma otiyo kod M-Pesa biro yudo airtime mibiro mi kanyo masling 20 nyakwara Mogajwang download app mar M-Pesa
iti kode tibende ibiro yudo 500 MBs mag data. Pochi la biashara tinenang'o ijatimo ohala omiyi thuolo mar ni customers megi koro nyalo chudo kokalo kuom pochi la biashara. Gimoro amora ma ginyiewo ginyalo chudi kokalo kuom pochi la biashara. Ber mar pochi la biashara en ka dipo no ti kode nyakwaramogi to customer ok nyal timo transaction miluongo ni reversal transaction. Pesa kosedonjo odonjo mana kamar ohala ma ng'ano ok nyalo wacho ni oro pesa kimakosa kendo dokni. Kuom mano kaka jatimo ohala ndikri kawuono kidiyo star 334 hash iyiero pochi la biashara tise mana bedo kode e yo mayot mokalo. Bed jaloch mar $1,000,000 gi mwandu mag Hotpoint kod LG. E kinde nyasi ni mar sikuku, yud mwandu mag LG manengo gi oyueyo nyaka tamalo 30 e mwandu kaka fridge, washing machines, microwaves, TVs kod soundbars. Nyiew mwandu gi kokalo e dukni mag Hotpoint kata inyalo nyiew mwandu gi kasto ichulo bang'e mano kokalo e mbui. Bende inyalo yudo thuolo mar loyo omenda maromo $1,000,000, wuodh ndalo 2 e piny mar Malaysia kata yudo achiel kuom ute 9 mag home makeovers e gwenge mag Nairobi, Eldoret, Kisumu kod Mombasa. LG, life's good. Mondo susu mila mwere koda ungo woda wendo kaka sikiza tinu mari D star 812 star 784 hash. Kidonda miketona ne wecheragi hey. Ramanya gini rama nyathina gini rama yabe nyiri gini rama weketa giting'ni ang'o mondo kupachi minya giera. Mondo susu mila mwere koda ungo woda wendo kaka sikiza tinu mari D star 812 star 784 hash. Naivas wamepunguza bei. Kujeni, Naivas wamepunguza bei. Amkeni, Naivas wamepunguza bei. Wach mangima kokalo kuom duka mar Naivas tinende nyakwara magajwange kinde mag siku kuma kama. Naivas oduoko nengo mag mwandu chien nde mar mi yot mar nyiewo mwandu mora mora medwaro e kinde mag siku kuni. En kinde mondo ng'is mor, en kinde mar ng'iso mor mari mar nyuol ma jawarwa kod deals mabeo beo kod Naivas deals kikwetu nyakwara mogi. Nitiere kanyo mwandu bede Naivas 107 to gima duong' ahinya mago muning'e anena ni ka wamedo kwano ndalo wan kod diek miloyo malao diek 150 te. Mago nyalo bedo mari ne joma nitie kod Naivas card holders. Miyo kapok ibedo kod kadi mari mar Naivas inyalo yudo yo mayot mokalo nyakwara mogi kidhi duka mar Naivas kilokol machiegni kodi e bedege 107 ibiro dhi customer care kacha tibiro konyi kidhi kimanori kod opande mari tibiro konyi bedo kod Naivas reward card. Bende an ka abiro bedo ka chiwo voucher mar siling 3,000 matimo shopping onyalo bedo in. Koro bedo mana chiko iti kiny kase yudo thuolo mar confirm ni gisechopo tabiro bedo ka chiwo mich kaendi ne jonyiewo ma otiyo kod duka mar Naivas. Amkeni bwana, Naivas wamepunguza bei. Kujeni, Naivas wamepunguza bei. Amkeni, Naivas wamepunguza bei. Mopogre kod wach kata ote mar Naivas no nyakwara mogajwang Safaricom kokalo kuom chenro ma iluongo ni Safaricom sambaza furaha na Safaricom e kinde makoro gikeyo mor kawuono gin buore Nairobi City kamejaka kabende road show nitiere kanyo mapeka bro ng'isi ni gilore e gwenge mage kata kamano e kinde mag yo kama wan kanyo kod business fiber offer nitiere yude atamalo 25 mar offer e yor business fiber plan mondo donje discount ibiro mi mana customers manyien ma odonjore weche mag business fiber ni dhie mbui mar business.safaricom.co.ke ing'e mathoth. Pani offer ni nochakore dwe mokalo tarik 18 oringo nyaka giko dwe mar Disemba ni tarik 31. Gima duong' en ni lim mana business.safaricom.co.ke iyud thuolo mar donjo e chenro ma kamano. Maramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Walungo tielo ni endi kasomo ote mag jopiny ka kapok atieko ote mag jopiny ka kalure koda wach mane wan godo motelo kacha. Ote wacho nade kam mwalimu Ken Peters Nganyi Orunya Kanam, okay, eno wacho manu winjo chenro
Evans Asio wacho ni an apogora gi Odoyo wede nikech oonge gi stand. En a big psycho fan. Iparo ni gima Odoyo wacho go nyalo kelo lokruok ne ngima japiny. Wanonre uru kata sani kandikie kambi na to ibiro mana paka. Onego winj duond jopiny kapok imoro kata bero wang'i ir jatendi. Evans Asio ur kara chonyo wacho kamano. Machielo ka indi bende wacho ni maka juma oyawre. How will having a TV, a house, a cow, land, etc. translate into monthly income that would enable one pay higher SHA? Penjo mangima mokalo. Kawuono baraza liet manade ni keto Odoyo wede tagoma liet. Victor Sabere jatende mara Mugi FM kuom higni 20. Yani mondo ng'ato ful nyinge diriyo sama owuoyo e redio bende en gima kelo konyruok. Wacha nyinge dichiel an VOJ awacho kama. Story mang'eny ae. Okay, mano jawinjo moro ywa kamano ni ng'ato nyinge dwa bedo mang'eny molo paro modwa golo redio ka. Mano utimo donjena ka. Machielo ka wacho ni Victor oyawre. Gimodoyo wede nyalo yie ni sirikal rem timo nimar en bende en part and parcel of those problems. Kami chiemo kiwuoye marach. Odoyo wede gini chiemo kanyo. Koro ok do wit sirikal oko. Umowachara nene kamane ote marikam. Shemo to wacho kanyo ni morning Victor analuwo twak kenda mor. Victor, siasa is a dirty game. Chandok maduong' en dhano bedo bribed gi jo siasa mondo gimigi kura mar bedo e office. This is a clear indicator of corruption. Mar ariyo, kanisa osego Kenya piny moloyo. They were praising the same government. Sani koro osechako tamo wang'gi. Lastly, anamor kod sirikal. Kenyans were given best opportunity but they chose this government. Koro gichiwo thuolo mondo sirikal oti. Ni nomiu thuolo mar iro sirikal. Machielo mar Azimio to ne ukutimo kamano. Shemo to nene kamano. Maka juma. Dhano tamwang' Nyasaye. John Junior nowero. Headline Taifa Leo is suspect. Awuoro. President Ruto is human being. Subject of making mistakes. Let us give him time. Kola Junior. Wacho ni Taifa Leo kawuono wuoro. Ni President Ruto en mana dhano. Ni wamiye uru thuolo. Kola Junior wacho kamane ote mare kam. Adieri makende ni Ruto singo gik mang'eny maonge okwongo duoki e weche somo kod thieth kamane gintiere chon. PC kani Mombasa nene kamano e ote mare kam. Wadimu Brighton wacho kama ni watimo mana oversight. Ji ok pinga. En oversight ema gitimo. Koro okonego beni koro neno ni gima jopiny osiemo ni rach to sirikal neno ka gima rach. Okay, maka juma economic growth is not measured by cost of unga. How much is getting into pockets? How friendly is business space? How much are people taking home on pay slips? Mogo odok piny to pesa mantiere payslip odok piny. Ing'ado NSSF kod Lab Trust. Both are pension funds. Oyuak ni ber mar uchumi okonego pim kod nengo mar mogo. Onego pime ni to pesa di madonjo fuku mar ji. Amkeni bwana. Naivas wamepunguza bei. Kujeni, Naivas wamepunguza bei. Amkeni, Naivas wamepunguza bei. Naivas oduoko nengo piny kwa Ramogi. Naivas oduoko nengo gik moko piny. Awacho kanyo ni wan kod diek maromo 150 duto te mabende ibiro lo. Kapok ibedo kod Naivas reward card mari poda medo kwa ini dhi yude yo mayot mokalo. Naivas ni base ya deals. Naivas ni base ya freshness. Kumane kinde mag sikuku ni nyakwa Ramoga Jwang. Ber nitiere duke mag Naivas 107 e Kenya mangima. Koro ber kod kadi mari mar Naivas. Bende mich inyalo biro yudo kidhi chudo e counter kacha. Ntie mich mamoko ibiro yudo mana kanyo maongera waka machielo kendo nyakwa Ramoga Jwang. Kumano e kinde makotimo shopping mari masikuku mar nyiso mor hera ti kod duka mano mar Naivas. Tinende nikech koro to nengo koro ruombore piny ndi. Amkeni bwana. Naivas wamepunguza bei. Kujeni, Naivas wamepunguza bei. Amkeni, Naivas wamepunguza bei. Radio de Juando ngisa ni Kenya ka ng'ato defend kare mondo oyud moke
ni kari mar mogo nyakiriti maber. Mano na jodo jondo kani Migori. Ngato bengisa kani gima Joho wuon nyako ng'e ni de onge ng'anyo mar jenzi dio ko bedo CS. Koro en bende nyako go mana kwande mariek ahinya. Ni Junet Moa bende nyaka losa weche nikech kata seche mane loso sirikal mar Broadbase ni nyinge na olaka ahinya ni gine ma jok mane tudo waya. To sirikal manyien iloso nade banka jenzis no kelo koko. Mwalimu Duncan Ojwang, Professor Duncan Ojwang watching it's kind of funny. The church abandoned Uhuru after the handshake. The church is now abandoning Ruto after Broad-Based. Why do I think it's Baba and us they don't like very much? Pepo mbaya. Wamepunguza bei. Kujeni, Naivas wamepunguza bei. Amkeni, Naivas wamepunguza bei. Oporo sego kanyo ni Naivas oduoko nengo gik moko chien nyakwara mogi. Mwandu mora mora midwa tiyo godo e udi kanyo mag jikon, samoro in gi wendi moko mirito no bi daer mar ng'isi Naivas oduoko nengo chien. Ma endi gitimo mondo mi gikelni ber nyakwara moga Jwang. Kumano daer mar ng'isi ne tim shopping mar duka mar Naivas e kinde mag sikukuni endi mar dwe mar 12 mar Christmas. Ng'ato ka ng'ato nyakwara moga Jwang ng'e ni atamalo mechiel mag dis nitiere Naivas kanyo. Diek